Machiegni kendo nyakor mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi wech manyien. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oseo jod bura mag ODM ma ok sir lwedo winjruok e kind Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Olero ni bedo ni Raila Odinga osewacho lela ni osiro tend William Ruto onge jaod bura mantiere kod mbi mar wacho ni ok osir winjruok makamano. Noloso ka entiere kar chung' od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia kendo kwa mondo mi jod bura mag ODM osir lwedo tend William Ruto kod winjruok mane kindgi kod duond burano. Raila, Rais Ruto na sisi zote, we have said this country is bigger than any one of us. Na nyinyi wanasiasa chipukizi, kama Rais Ruto na Raila tunaweza kukaa tukule kwa meza moja, kwa nini nyinyi mpigane? Mzee Raila anaelewa, kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hao wanaume wanaweza kukimbia waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema na huyu mtoto nawachia nani? Atakaa hapo aumie na mtoto. Angalia nchi zetu jirani, Somalia, Sudan ndio hiyo naenda, South Sudan tangu ipate uhuru hawajui amani ni nini. Ona vile inafanyika huko Middle East, Congo, nchi tajiri ajabu, lakini amani hakuna. We must protect at all costs our peace, our security for development. Kwa Budalangi atarinyaki kaunti ma Homa Bay kama sirikand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar jiwo dongruok mag rawere kod jiwo weche mag limbe. Kaunti no motelo ne romo mar counties machakra yanga tich ariyo e skunde sekondar ma Homa Bay. Efomara Alia Beach ntiere kod ler kwa kaunti ma Homa Bay. Chenro te oseyiki laptuke ma Homa Bay High School kamidhi bagi romo